Okinyi makone nyakoro kwa juang chenro kaka wanene okinyi makawone Ramogi FM kod Ramogi TV bang winjo weche manyien adimba lak sadek okinyi kane gin weche ma tuche kod gwenge reporters mekwa bende wakeyo e gwenge mopogore kendo gilonwa chal mar piny Kenya kalore koda midhiero ma omako Kenya mangima ewi wach koth ma pek ma osebedo ka chwer kod oula ma tinende kelo midhiero nyakoro mga juang opogore kod mano polo na gi chandruok obedo marach ahinya watieko dwe mar ang'wen ka oganda ywak kendo muodo lakgi ng'anyo mag lakteche donjo odiechienge mar 43 nyakoro mga juang ka gen nyo nitie jo mokalo chien ni kamoro winjruok ne dhi bedo e kind sirikal kod riwruok mano mar KMPDU. Sirikal wacho ni kuom weche 19 duto te gisechopo weche 18. Telo mar KMPDU wacho ni onge dok chien kendo ng'anyo margi en odhi nyime nyaka wach mar 19 ma en chudo mar intern doctors nyaka timre. Giwacho ni onge dok chien jotuo koro chandre miwuore ute mag thieth mag piny owacho. Piny owacho mag counties mopogore bende osekawo okang' mar chungo osara mag lakteche mosebedo ka nie ng'anyo kaachiel kod bende riembo jotich kata lakteche moko ma osebedo ka nitie opara mambele e dhi nyime kod ng'anyo margi. Jatend migawo mochune jotich mag piny owacho Moses Kuria kane loso nowacho ni e ngimane duto te pok noneno achai man lakteche nong'ise ni en owuon kuom seche duto te osebedo ka ongore kod gi ng'anyo margi. To kata kamano kuom rem kao weche 18 ma sirikal oseyie lwetgi to ne obedo ne gima rach mokalo ka obado nyalo miwa duond Moses Kuria to wabiro mi bang'e nyakoro mga juang weche thoth kaendi neno ni pok wakonyore podi KMPDU pod oramo ni ng'anyo nyaka dhi nyime jotuo chandre ahinya. VOJ ing'e ni king'iyo wach ng'anyo ni tidogi penjri ni priority ma sirikal en ang'o. Nikech ing'e ni nyocha ka nchineno nitie chik mane William Ruto kete lwete wik mokadho Statutory Law Amendments Act. To wigni kiny onego beno keto lwete e machielo miluongo ni National Government Amendments Act manyiso ni dhi keto position mar Chief Administrative Secretary. To ni neno ka SRC no osewacho maber ni pesa midhi chulgi kaka gin giseng'iyo e dwe ibro chulgi 780. Intern doctor dwaro pesa di 206. to jogi dhi chulu pesa di nikech pesa madhi donjo ndalo moko ne wago bei kok rach ahinya to dhi gimoro bilion 20 e higa. To jogi to kwayo mana bilion 4 gi 4.6 billion ema gidwaro. Koro idogi penjri ni ya priority mar sirikand ni en ang'o. Emomiyo jogi wacho ni gin nyaka ging'any nikech gin be collective bargaining agreement oyienegi mondo gimbo chulgi mana maber kaka jakenya moro timo ang'owa ichulo. Sani aneno ka jowete wandiko kanyo ni kata nurses be koro wacho ni kiny gidonjo e ng'anyo. Koro manyiso ni ka nurses odonjo to wadong gi jomage. Nyochi neno ka secretary mar KMPDU Dr. Davji ne wacho ni sirikal wacho ni giwinjre gik moko 17 kata 18 achiel motamre no mar intern doctors no ema sirikal omigi to dongi 10 gi gimoro manche giwacho ni gitimo ang'owa giwinjre gi manyiso ni kama gintiere ok gidog chien e ang'owa wach mar intern doctors. To ni neno ka sirikal no wacho maber bura mar cabinet mane gibete ne giwacho ni gin kama koro gichopo ginyalo mana chulo jogi 70,000 e dwe. To ni neno former secretary general mar KPDU Dr. Luga no wacho ni kata gin kane gidonjo kapo collective bargaining agreement ni notim ni ichulo gi 78,000 kapo kata agreement notim ang'owa no bet. Manyiso ni sirikal duoko gi nyaka chien. Pesa midhi chulgi ni chien kata momiyo king'iyo gima ni chulo gi chon. Koro gini dogi penjri ni to kara wantiere kanya. Ang'e ni king'iyo sirikal giwacho ga ni internship gichulo 25,000. But ing'e ni kae wantiere gi intern doctors mokwongo nyicho nyisgi ni gilok nyingno obed junior doctors. To jogi wacho ni ok wanyal loke nikech magi interns ma ok wanyal wacho ni kod waluongo gi ni junior doctors. Ni kama otim ang'owa omigi pesa. Koro wan kama tek kabisa. Tineno ka ng'anyo ni osebedo ndalo mang'eny. Nineno mar Dr. Luga gini chano dhi nyaka ndalo mar 100. Koro wakia ni mar jogi to biro bet marom nade.
but kata kuonde ma wantiere kibetido gi penjri niya priorities mar sirikand Kenya Kwanza, sirikand William Ruto en ang'o, nikech sani ka wawacho wach kata mar flooding, jok mohinyre kata jok mobedo retrieved go itero kanyo, dong gidhi e ute mag thieth ka koro ng'anyo nitiere kanyo, manyiso ni kata ng'ama ne ngimane inyalo resi ok nyal res ngimane nikech lakteche ni ang'owa e ng'anyo, koro mano we Kenya kanyo. Erokamano Ken. Ng'anyo pod timo limtidi. Ng'anyo ni